mane to wuok nus. Hey! Manya timo chajo dongo manade kituku tuke ukirwako wuoto basi dhi lupo. Ngono me. Ore ko wuono. Keduong mati. Madonge nyathi manyocho goya gi kidi kale unita. Dongine manyocho ga gi kidi omare. Kala nda tiyo miango. Kala nda tiyo miango, kala nda chiegi miango. Leuni to bedo chiegi klosi nyakwa leuni. Kala nda penjo miango kala nda tiyo miango. Ka kuwe. Idwa ge ngwe kurwa we akakenda. Kwanya we, yo kwanya we. Idwa no. Tino mastani wa. Kala unita mo leunita. Kikaida. Kikaida na bora kwa kiki. This no was say allocation small tiko manyoro makawuni makoro waritu. Kanyunga ngado sijamu sache. Koro waritu bana okide. One moment Kesa sibiru mopogoro pogoro. Oro waki. Egwenka. Nene biwanga. Onyapi barak nambadi. Nene biwanga. Yedutu. Onyapi barak nambadi. Nene biwanga. Miela. Nene biwanga. Madu jedung mane. Miela. Tuari. Security sunene. Unene. Diri umos. Bedi. You want to take? Bedi. Order. Order, Bob. Order. Okadwa bab. Yo wang ma bab no kanya de. Ka chief ka koro kisibiri te kauma pinyu mugi mamalo. Order. Aye ni maor. Security. Yes sir. Kanyalo seto security ma puri sani maiki. Yo wang chi. Iwe ni mabe dipo dok diang kadiang punda kapunda ringo donje. Chief. O kadwa walo manono terimos. Keduong. Morning. Dembri se biru ka chief. Order. My chakmuk mar case. Iluongi ninga. Hikman. Morning. Hikman. Ija kanye. Aja kadem ka indi. Iwacho ni Hikman. Hikman. Jakadem. Tapiro nyoko kula gikidi. Dembri. Ka osekel jaka kes maga jali mane oturo ndiga ite jakidi. Eri wacho kidi. In Unfold Meroka. ile iluongi ni Ford. Meroka kata gompeko. Meroka. Gompeko di wach kucho mago kibiuka chief ka. Security. Yes sir. Gompeko kiwach ka. Hey. Ija kaje. Jakadem ka. Wait no late no chief. Makadem jokadem ka wudo ngeny ka kuso chako chir chienu kendo. Kadem kai mane KCC no bire chakne chienu ji. We wakacho ne yo chief. Chagre mano pido wa mo. Rosin no we mati. Godwa kata wa city kama Rosin nor kabisa. Masani yedunga hika. Dembri. Order. Security. Yes sir. And the right for riembo jogi. Right. Security. Yes sir. And the right for riembo jogi. Riembo ki kusowegi. Well, Iluongi ninga. Tapiro nyoga gikidi. We waju wachidi kuka wayalo wachi ajali ka bas moti majali. We waju nyinga. Iluonga no Douglas. Douglas ni go bedo konyi. Ija kanye. Aja kagano bwanda. Kagani. Mwala ndoini kesu. Okwa? Manyoga gikidi. Beda ni mos. Abro riembi. Aja kagano bwanda. Ingeni kesu ni okingeni kesu mana aseyalo keses ka. Koro kubiru kulingi bro ka chief baby ole sukari. We chief niga pilo. Ingena se chamuri musani mo ole pilo makwan ha. Angoma timore. Tino setamuanga. Tapiro ga gikidi. We okinya chako statement gi kori ya pilo ga gikidi. Chief nitie yuora mo nyocha. Mane case. Leonita yuora jabero we kongiro. We ile ugi nyena ndiko gi case. Samor case security.
Yes sir. Kes nyalo tamo wanga samoro nyalo dhi kuru nyaka ndiki. Iwacho ni ang'o motimore? Omera nyocho nindo, omera matin. Omera nyocho nindo. Kora adhi We andiko. Omera nyocho nindo. Kasto Imo meri nyocho nindo. in ma in otugles omeri nyocho nindo in. Kora adhi mona adwa gi wuora to ayudo ka nyathi joko ng'ombe ma nyocha kwayo mwalo kani. Nyathino Weane. Kesu no deponi olu oro oa Migori Ochimo Eldoret Kisumu Ethiopia. Udwa ang'o dhi rume wach dhako? Waro wach. Chief nyadwa dhi ter katero tadhi ayudo nyathi matin ma bad nyakwara kanyo go agi kidi. Ung'eyo kuma nyathini nitie? Nyathi joko ng'ombe mwalo but koende ka mutingo jemni odhi nyathino nyocha agi kidi. Security! Yes sir. Hiyo umekosa ukome. Security! Yes sir. Ang'o violin? Jaduong ni. Uo. Jaduong ni to kaw. Nita maya minoda. Ma iluongo ni Minodino jaigadi. Sani en gi 62. Leonida. Security! Yes sir. 62 years. Kijana matin. Ini ngani kijana. Matin laro kodwa wajo Ini jaigadi. An gi 26. Onyo madongo ne olaro. Security! Yes sir. 62 ki 26 donjiri kusok donji. Yes sir. Tulia. Kawi. Tanya nyalo ngodi boka. Benedimos. Security! Yes sir. Angirat marka to kesni kosaonge go. You are right. Dunga angirat marka to keswa chalo kama. Yes sir. Akati kosa losi. Kati sir. Ha? Kati sir. Kesu timo kuma di kesu. We uru ele. Wajibu ingini magi youths be ka gimagi wachi matiyo go. Kagi wachi ni monda ket kesa keto kes. Kadi kes bele. Security! Yes sir. Wadi kes bele koso wawe. Yes sir. Wawe koso wadigo. No. Wadigo mbele. Yago kora gikidi. Security! Yes sir. Adwanga do kes ni kama. Idwa tero. Hey, anadeli. Idwa tero. Hapa dwa. Kesu ni odhi alanda. Uduogo tarik 34. Dwe mar 14. 2027. Timne nyathini gimoro. Tungi yaka. Nyathini totogo. No. Security. Inakai.